Jopur ochele ma Kano manie Nyando, Kisumu Kaonti yuago lal magiyudo nikech winy mamonjo ochele puothegi. Midhiero makama omedore bang' doho chungo chenro mar nego winy go kitiyo gi kwiri mawachore ni hinyo ngima ji kendo ketho ler mar alwora. Moko kuom jopur koro jwang'o pur mar ochele nikech asara magiyudo. Millicent Adhiambo ni kod ler mar wachni. Landruok mar Okinyi mang'ich, winy chiewo jopur, winy go huyo gi sunga, to jopur to yuak. Siku ya kwanza anaweza ogopa kidogo, na siku ya pili ndege zitaanza kukuja karibu, na siku ya tatu zitakupaa hapo kwa scarecrow mpaka wa nini hapo mpaka wadieo hapo. Winy medo pek ne jopur ochele e alwora ma Kano. E kinde ka kinde, jopur nie ng'wech ka giriembore kod winyo, kata nyithindo bende piyo e puothe ka gitemo reso ochele mapok oka. Achiedh nade omako jopur ochele kaka Doni na Nyango, David Olang kod James Omboga ka gipimo midhiero magikaloe kaka jopur ochele. Wasepuro higni mang'eny, madichuo notho higa 2007, oweya lwete mondo apur, mane gima nowe ni mondo achiemgo. To ka puro to gima konyrago onge. Chon cha ne bete riembonwa winyo, ni negonwa winyo gi ndege. Sani sirikal odagi nok nyal nego winyo. Winyo mawa puodho te. Winy ni ka okinyi sa 11 no udonjo to udonjo kodgi na gina winy madung ka iro. Chala iro makati go to kuoge puodho. Koro imbe chunyi jogni ka gihero gitiek puodho nikech onge gima nyalo timo. The challenge we are facing now is that birds are too many. So it is forcing us to move around all the time. Even if we are being brought something to food to add energy, it will force that person who brings you a food to stay or to take charge when you are eating or when you are taking a drink. Sasa tuko kwa shida sisi kama wakulima, na tunaomba kama inawezekana serikali ikuja itusaidie, tuone kama hii mambo ya ndege inaweza kuwa controlled. Ka jopur to kwano lal, winy to medo nyaka ginyuolore togo manitie e alwora mar nam Lolwe. Winyo mawa puodho te, ja winyo be chulo Sh6,000. Kami yude bende onge, nyithindo be ingo madhi sikul, nyithi kiye kaka watimo onge. Wawuok dala sa 11 wasadonje puodho, to wadok dala sa 2 otieno, onge kata kaka ichiem. Nonro mawuok e duol mochung' ne keyo pie puothe lero ni jopur ochele ma Kisumu Kaonti kende lalo moheo tan 15,000 mag ochele e keyo ka keyo. E thuolo mokalo, jopur yande tiyo gi kwiri moko e thiro winyo go. Kata kamano, doho ne ochungo chenro no. Traditionally, we have been working very well with the Ministry of Agriculture in reducing the population of these birds, particularly at harvest period. We have done so with the ministry, particularly the crop protection department in the ministry, for the last 10 years successfully. Unfortunately, for the last 3 years, we have organizations that champion protection of birds, and therefore they have moved to court to block reducing population of birds by use of chemicals. Midhiero mar winy koro thiro chenro mar nyago chiemo e pacho kae, nikech jopur moko koro jwang'o puro ochele kaluwore kod lal magiyudo. This region of Kano Plains, we produce currently up to 48,000 metric tons of rice. And the birds alone consume up to 15,000 metric tons. 15,000 metric tons is quite a huge volume in terms of contribution of rice to the national food basket, because that is quite a big chunk of rice to feed almost an entire county. So it is a huge gap which these birds are posing in the region. Naweza sema tuko na challenge kubwa kwa mambo ya birds, na ungeingia huko ndani pengine ungeona mashamba yenye imewachwa tu kabisa. Mkulima ametoroka na amewacha samba kwa mandege. Jopur ochele koro ni kod geno ni piny owacho biro puodho yore moko manyasani mag geng'o winy mondo kik monj puothegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kano, Kisumu.